Asanteni sana. Thank you so much. Basi nawe ubarikiwe, nawe ubarikiwe. Tumesikia. Kwa hivyo wakati huu sitachukua muda hapa. Ningependa, naona mzee James Ayaga unikubalie aongee kidogo, alafu amwachie mzee Odungi, alafu ndio nitamuita daktari sasa amalize. Tafadhalini, ili tumalize haraka. Ni ker mar Luo gi ker mar Jonandi, welo duto moa Nandi gi jo thurwa duto, misauru, misauru. Ung'e ni Kiswahili is not our mouth, iwacho kamano. So adwa wuoyo gi dholuo. Kochuno ni nyaka medi abiro medo gi Kisungu. Mokwongo adwa kawo thuolo ni mondo arwak mine moa Nandi e Uyoma, e Siaya, e Nyanza. Arwako gi duto. They are welcome. Somebody can translate. You can translate if you don't mind. Aserwakogi. Adwa kawo thuolo ni e lo jo oganda Luo. Nataka nichukue nafasi hii kwa Mondo niaba agoni ya erokamano kuom biro niwashukuru mondo kwa wariw kuja, paro, wariw lwetwa, wawuoth kanyachiel. Tuungane mkono, tutembee pamoja. Mar adek, Ya tatu, adwa goyo erokamano ne kijana matin ni. Nataka nishukuru huyu kijana mdogo, Kijana matin mak butani. Huyu kijana mdogo aliye katika Wasebedo gi kijende matindo mang'eny. Tumekuwa na vijana wengi, To onge mosebedo gi courage mar luongo jodongo. Hakuna aliyekuwa na ujasiri. E dalane. Nikech jo nyithindo mang'eny okawo ni jodongo gin joma onge paro. Kwa vile vijana wengi wanachukua wazee kama wale hawana To akili piny ok rito ma gi wisdom. Na Wisdom onge man godo. Omiyo adwa kwau Nataka niwaombe ni mondo waluw ranyisi mar kijana ni. Tufuate mfano wa huyu kijana. Iwinja, wuoda? Umesikia, kijana? Adwa ni uluw ranyisi mar kijana ni. Nataka mfuate mfano wa huyu kijana Mondo ung'e ni rieko mar rito piny nigi jodongo. Ili ujue njia ya kulinda nchi Moko mag walo walo go to auru. Ya hiyo kelele mingi Mondo uyud direction. Na upate mwelekeo. Kata sama wuoyo kodu ni. Hata vile naongea nanyi leo, An agombo ni joluo ogo chong gi piny e mbele Odungi Karanda. Nataka Wajaluo wapige magoti mbele ya Odungi wabiro chiwo adier, wacho adier. Odungi ndiye atasema ukweli. Odungi gi jodongo will give joluo direction. Ma ka ok utimo mano, Msipofanya hivyo, to wachalo mana joma wuondre. Tutakaa ni watu wanadanganyana. Nyaka wang'e role mar Odungi. Lazima tuwe jukumu ya Odungi. Adwa wacho kama, Nataka niseme hivi, Joluo, Waluo, kauru kura. Mchukue kura. Kauru, awasewuoyo gi jogi moko ok obi wachonu. Awasewuoyo kabisa, ging'eyo gik ma wawacho kodgi. Wanajua tuliongea nini. Omiyo adwa kwau Nataka ni wakaw kura. Tuchukue Kawacho kura. adier, kwawacho adier ni en two term. Kama ni ukweli, two term. Two term ok inyal ang'aa go koko e street. Two term si ya Samoro koko kata kura itimo nade? Ionge godo. Hata kura hauna. Omiyo agombo ni joluo man ka. Ningependa Joluo Waluo man kamoro amora mowinjo nikech magi jo media. Wale wako popote na hawa Let them habari. go and tell the Luo community Anaambia wanaluo that today here in this home, under the leadership of Ker Odungi Randa, we have appealed to all the Luo community members to make sure they are ready for voting. And that can only be done if you go in and register yourself as a voter. Without that, don't make noise. We don't need mogik. Ya mwisho Niya, ni hivi gik ma wawacho gi jogi. Ng'eny.